kapok ayudo kuom chance. Katiba mar Kenya. Yes. Diponi en so lenient. Diponi okao gik moko mo keto konchiel. Yes. Moingo kon machiela, omiyo gik ma kama chopo No, katiba mar Kenya is very good. Oyie ni ka un gi issue to timo bilongo ne picketing. Wapangore kata na Ramogi ka. Chieng' ma un gi wach to pangoru. Mundik slogan, mundik memorandum, muwachi ni chairman Macharia must go. Muluoru yeka. Mudhe ndara muduogi. Kuse duogo to mie petition. Kuse mie petition to isomo. Tichaki koni wachak wachiko kendo duo wabiro donge wachini. Iwinjo. To katiba mar Kenya okuyieni ni chieng' motimo picketing no. Turito gari mitimo go outside broadcasting to time match. To wacho ni it is my right. Ka police because na match no to koro weni. So katiba is good. And when we are using it, we are abusing it. Sama kata kidie ko to judge wacho. Ni police keke de riot korwako helmet to rwako gimige ngogine ke kodhi odhi namba ko kete kore moko ana no chieng' abijo to idigi rungu to ng'ato ne ja Kenya ne ni rungu to golo gimiluongo ni kite mag peme giluongo na kabro okwanyo kabro ariyo madongo chiemo bedo chiemo tweka Mheshimiwa Owino baada ya rainbow there ko idi cheto ka hiwa ito kikimule police brutality omera jomiwi jomatwacho katibo katibo gobo ni chiemo jo Kenya wawiro ni police obedie karaya ndaladi jo demre ka jibiro luorore where we are going jomachi orders they don't know what they're playing. All right, Charles, wakili obiro kwa